Yes. Erokamano ahinya. Odhiambo mako Ojiro. En meko koso teko kaluwore gi report mose. Kaluwore kod report ma wan go, experiences ma wa jomo oteki ama jok momaki miyo wa go feedback en ni chakruok weche mege Gen Z bedie. Sirikal osebet ka teka dhano nyara. Kata samo walose ni nende wan rwaka kijana miluongo ni Lavana, one of the Gen Z leaders. As a young lawyer, gine mancha gi break down the complex legal and governance issues in a manner majapin makawaida nyalo understand with clarity. Kijana ni bende ncha obet ka gi demand for political accountability. Nyoro sa ochiko gunus owoki ode from Rwaka kodhiyo Quickmart supermarket alitekwa nyara. Kaka nyom kawe no simbe olor, family move from different police stations. Kauono kanwa call press conference kod evidence mane wan go. Bua ngiso gi wa expose serikal ne manyote kenyara. Gigon wasim gimosa apar gariyo ni biuru ka ungatu. Koro ka in meko dongi yene mondo communicate kod family. Ka in meko dongi introduce yourself. Ka in meko dongi make sure ni kama entie band is made public. Ka in meko dongi introduce yourself. Koro it is true as a community challenge nitie iweche kaka ubilatiyo to aparo ni mbek ni mwagoyo kod Mr. Charles Owino kod in kod jolony mamoko goganda luo nyalo konyo mondo res wechegi mondo wa make sure no bila michulo kod pes jopiny otiyo iyo maber kendo tich margi dikelo siso maber no ganda kendo gipinywa. An gi penjo kuom wach mar wakani. Sama nogo simo ni mondo dhi kawo kata dhi kawo ng'ato kuom ranyisi un. Yes. Ma ok en ng'ato nikech ok en riwruok mar Haki Afrika. Yes. Ok en ng'ato mar Haki Afrika. Yes. Joma nogonu simo no yango ni gino bila koso ne gin jomoka moka manogonu simo. Very good. My an a young lawyer, yes. My yakancho graduate ncho osano timo pupillage mare. To ka nyoro bed abducted nyoro around ochiko ginus. To sama nyo joka o abduct o ambush to oketo voice record on ko o communicate kod girlfriend mare. Koro penjo gin nyinyi ni nani? Mbona mjitambulishi? So within a few minutes to orogi chataparo joko sense no se orogi then jogozi mosimu. Koro kaka nyo wide that information mano oron girlfriend mare. The girlfriend mare will activate because I'm the head of rapid response at Haki Africa. Yes. Nusa ngata ma his life is in danger. Amo feel ni right make ihinyo. Ratiro mare ngato keto. I'm the contact person mar the human rights organizations. Yes. With the bed Amnesty or bed Haki Africa. Ongeyo waseti yoko de mangeny. Jaduong Charles. Koro in that process, kawuono no amwan koro wadwa mondo we move to the next level. Mari inviting the media mondo we make this issue public. Nende wadhiyo at the end of the day bua report bend at Rwaka police station. Bua romo kod OCS. Owacho ngati la nonge kakanyo. To koro wan kwa se idogare koro wadok Nairobi. Nwachiche manwa the report no adhi kod family contact bende. Kochopo sa Achiel to one of the family contact manwa weyo meno wadgi. Owadgi John Wesonga ogon sim ngatu nka biuru kawo. Such unfortunate. Koro it is true ni abductions tumore to kopo na dier ne omake. Dong kana wacho mokuongo chande no go be at least police introduce himself kendo police me opportunity mondo communicate kod jogi kata kusechopi police station mondo communicate kod family amare ama advocate make because the right of an arrested person is enshrined in the constitution. Koro it is true na abductions gitimore to kumana mano kende. But last time non kaka ni wachiwa whole list akina Japrado Giri mano bed abducted, not arrested, abducted. One called akina Bob Jagi Giri muteko almost 30 days obed abducted kiwinjo mbaka mogoyo ni okinyal gombo mondo police officer bed booty because they are all evidence and indication no otek ginyara kod police. And that's why we are saying ni mbaka maber mondo koro wang'ia nento moving forward wanyalo reform na our security system, especially the police as an institution. Mondo police oti bochik to koti under the disguise of orders from above.
Okay. Yes. Sawa.